Machiegni janeno mar Lolwe TV studio kinyi ma kawuono tarik 14 dwe mar 10 kod 1 2020 mana kaka nasenyisi ni wadhi bedo mondo wayarane na tie ndiko ma wadhi puonjore jumane. Puonj ma jumane en lemo mayudore e puonj ma bende wadhi ng'iyo anena. Lemo mane mayudore e puonj? Puonj wayudo ni puonj mana Yesu Kristo ma bende koro chiwo to wayude mane e muma. Omiyo kete mana kanyo kik igole nikech wachake gi sani kaka nasenyisi kacha wadhi bedo wan gi jayalo Charles Odinde mar Kisumu Central SDA kaachiel kod jayalo Dickson Odiwuor mar Kachok SDA. Fuone kendo kolore mana gi muma wadami e jumare machiegni ahinya kete mana kanyo. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Geno ni utiyo makare. Kendo jumble modhi maber. Wadhi ng'iyo maber, wadhi ng'iyo wachne e kinde biro. Janeno mar Lolwe TV wadhi ng'iyo anena puonjruok mano mar lemo mayudore e puonj. Jayalo Dickson gi jayalo Charles Odinde. Kapok wachako wewa ng'iyo anena alama ma Dickson bende koro miwa kapok wachako chenro ma kamae. Walemo. Wonwa bende Nyasachwa merwa glala. Wani tiendi e thuolno osipna. Yie mondo ibed japuonj maduong' to bed jopuonjre ka nyithindi ikre mar winjo weche manade midhi lorgo nikech openj maler ni Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amen. Erokamano ahinya. Lemo mayudore e puonj. Jayalo Dickson kachako mana kodi. Gima no bende wadaro ng'eyo worship in education, lemo mayudore e puonj. Puonj wang'eyo ni puonj mane bende wang'eyo. Wach wich wa mi kae. Miuru Jehova duong' mowinjore gi nyinge. Keluru mich kendo ubi e nyime. Lamuru Jehova gi bidhruok maler. Mano buk mar weche mag ndalo mokwongo 16:29. Erokamano japuonj wadwa Jesse. E puonjruok mar 7 nitiere weche madongo ahinya ma Jane Gleason dwaro mar mondo wafwenyi kawuono. Lemo mayudore e puonj. Wadwa yudo puonj moko kaka walemo. Wadwa yudo puonj moko kaka walemo. Yes. Kendo mana kaka isesomo ni wach wich okno mar weche mag ndalo mokwongo 16 wesne 29. Miuru Jehova duong' mowinjore gi nyinge. Kelru mich kendo ubi e nyime. Lamru Jehova gi bedruok maler. Koro kanyo nitiere wach moro mar bedruok kaachiel kod kelru mich kod weche mopogore opogore. Wadhi rado kode e tich ang'wen mondo wafwenyane niya ni kara ere kaka wanyalo bedre e lemo. Japuonj erokamano. Jane Gleason chako kelo wach moro mani kod nengo ahinya niya joka dhano e thuolo ma Nyasaye ne chwecho to ne en kodgi kod lengo. Lengo mane ma Nyasaye ne en kodo? Ne en kod lengo ni dhano mochweyo biro lame. Kendo gibiro lame Nyasaye no chwe piny kaachiel kod polo kende. To Jane Gleason chako kelo wach moro niya lemo makamano ne dhi bedo e yor hera kendo dhi nyiso ni ang'o ni wahero Jehova Nyasaye. To kaka richo nodonje piny e kaka gik moko nolokre mana mapiyo piyo nono. Omiyo Jane Gleason dwaro mondo kawuono wadhi wanoni 1, 2, 3 moko kaka gik moko nolokre kod kaka kawuono piny lemo to yo mane monego bed ni walamo Nyasaye. Omiyo Jane Gleason wacho niya to nikech lemo omakre kanyaka gi okenge ma jokristo kadhe, puonjruok ma jokristo nyaka duok penjo mawuok kuom lemo en emobedo puonjruok maduong' mar puonjruok ma joma ni mwadhi nono achiel kachiel. Erokamano. Erokamano jayalo Charles. Lemo mayudore e puonj. Ang'o bende wadhi ng'iyo anena yie kae. Ndiko moro wacho ne kaka omedo lemo kaka omedo yudo teko. Kada onge teko moyudo kumoro amora apart from lemo. Ka jandiko no bende chako wacho ni en lemo en wuoyo gi Nyasaye kaka diwuoyo gosiep. Kendo ni ka wuoyo keto Nyasaye machiegni yore ariyo molamo go Nyasaye. Namba 1 mowuoyo go kode wer kaito gi lemo. To jandiko moro ma Isaya hero weche na ahinya owacho na wach madhiera niya joma ng'eny kongore lemo. Kendo ni gi lemo maonge teko, lemo maonge geno. Kaito gin gi lemo ka lemo nego pogre. Jandiko ni wacho ni ka wuoyo gi Nyasaye dhok gi dhok to nyiso ni nyaka namba 1 en jachwech. Namba 2 en Nyasaye makonyowa. To namba 3 teko waduto wa kuome. Kare teko mar wuoyo gi Nyasaye kata yo mowuoyo gi Nyasaye machiegni en lemo. To gimo chako wacho mogik en ya nyaka wabidhre ka walemo. Kendo ni bidhruok nyaka bedie lemo ni kaito lemo bedo gi teko. Erokamano ahinya. Waduto walamo gimoro. E lemo kae nitiere ji malamo gik mopogore opogore. Ji lemo yes. To ang'o ma bende mondo bed walamo wang'e ma bende ji lemo pogore opogore wang'e anena ma. Erokamano. Japuonj chak tich oparna wach moro ma ing'e no ng'ama janeko kong'e ne janeko. Mano mi e thuolo mane Nebukadneza ne ochamo lum kuom higni 7 to
to ndiko ma Nyasaye wacho ni gi thuol nok ong'e no chamo lum mak mana kano Nyasaye osegole chamo lum ne kano fwenyo ni kara gi thuol chano chamo lum ngiso niya kara ng'ato nyalo bedo no lamo gimoro to kong'eyo no lamo gimoro omiyo chak tich ka wuoyo to wacho niya waduto walamo gimoro ngiso niya ni ka e thuolo ma Paulo wuoyo kod buk mar Jorumi 10:1 to wacho wach moro niya ni gima dware ahinya en mar mondo jo-Israel okuo to gikuo nade to gin jogi Nyasaye gikuo nikech giseloso yorgi giwegi bi giweyo yo makare motimo nade mondo bende geluwo Janik Lesson wacho niya to nyaka chakre kinde mane dhano podhe magi duto oselokre kendo malach miwuoro ngiso niya no gik moko lokore to ok mana matin kende olokore malach miwuoro kalure kod yo malemo mano mokwongo mar ariyo Janik Lesson wacho niya ni konge manokadho mokwongo chien kacha dhano ne lamo nyaka dhano wetegi for example dhano ne lamo nyaka ruodh Misri miluongo ni ng'ano ni Farao mano nitiere iye kanyo Tamor kod Daniel adek ma Janik Lesson kelo wach mamit niya nitiere yawuot joka Yuda adek manochungo wacho niya wanto kwa bilamo Nyasaye moro wanto kwa bikulore ne ang'ono ni sanamu mane ma Janik Lesson ne gombo mondo kelnwa e pachwa niya ni bende nyalo chopo okang' mwanyalo wacho niya wanto kwa bilamo Nyasaye moro to wak mana Nyasaye manochwe piny kaachiel kod ang'ono kod polo yalo Charles ilamo gi upogore opogore joma lamo sulo joma lamo chieng joma lamo nyeroya ang'o ma bende koro wang'eyo ndiko wacho ni kata mana Maria mamini Yesu jilamo pesa jilamo dhano jilamo telo jilamo toge siasa jilamo kata tuke jomoko nitie manena kacha magin jo Arsenal gi jo Man U tuke gilamo jomoko jo siasa ong'eyo ni en ng'ane ma nyaka bed ng'ato mano gilamo to ndiko wacho niya Paudura ka wacho bedo mapek Shadrach Meshach ka Abednego ngimo bedo matek negi yewedego kende nogo kulore mondo lam sanamu kare nitie teko kuom joma lemo gi bidhruok ema jandiko ne wacho ni mondo bed joma bidhore kaeto Mumba wacho ni kik walos kido moro mopa e pinyni kata polo machalo gi Nyasaye nikech Nyasachwa en Nyasaye ma janyiego kare gimoro amora janeno gi jawinjo miketo kaka gimiduong' milamo Nyasaye odagi ni en gima rach to wach mogik owacho niya malaika moro wuoyo e kor polo owacho niya lamuru ye chwech manochwe polo gi piny gi nam gaore gi sokni mineno gi mokne ng'atni lameuru nikech ndalo mong'ade bura okayo machiegni kare ng'amonego bed ni walamo pile ka pile walamo ng'at manochwe polo gi piny gi nam ma Nyasaye mangima Nyasaye ma janyiego bende wacho nyaka chike mago bende koro nokete kik lam Nyasaye moro amora mak mana amen bende ginyisgi nyithind gere kaka mae bende ang'o ere kaka biro nyiso mondo joma ma bende ni wuoyo gode wachni erokamano japuonj wadwa japuonj Charles kaachiel kod japuonj Jesse Janik Lesson kelo wach moro ni bende ginyisgi nyithindgi ngiso ni kara e weche mag lemo kara namba 1 en nyithindwa bende gin part and parcel mar winjo wa Nyasaye kara omiyo Zaburi 128 wacho niya ni chiegi biro bedo kaka mzabibu to nyithindo biro bedo kaka yien mag mzabibu to ini biro bedo ka uloro mesa kode ngiso ni kara ka waloro mesa kamoro achiel to jo-Israel machon e thuolo mane giloro mesa kamano to ne gipuonjo nyithindo ne gipuonjo mondegi to ne gipuonjore gin giwegi mak mana mondo weche mag Nyasaye gibed ni ginyalo werogi gibed ni ginyalo werogi gibed ni ginyalo makogi gibed ni ginyalo timnadi ginyalo ketogi e dhod chunygi omiyo Janik Lesson wacho wach moro e buk mar Zaburi 78 wes ni ang'wen ko wacho niya ok wanapand negi nyithindwa to wan wanyis nyaka ting'ono nyaka tieng' mabiro ngiso niya ne kara weche go nego bed ni ngiso nyaka nyithindo nyaka tieng' mabiro nyaka nyithindwa matim nadi mabiro koro wach mawuogo e tich ariyo en bende ginyisgi ang'ono nyithindgi jalo bende ginyisgi nyithindo bende koro soe wach maka chon kane watindo ne wan gi mako gwich kendo mako gwich ne konyowa kabisa mako gwich ne inyalo time e yore ariyo jandiko wacho ni kata Zaburi moneno ni kare en wende kare gini msungu wacho ni when words fail then music speaks tiende niya samoro nitie ma weche utamore gima nyalo timore kanyo en wer kare gini history nyisa ni kata Paulo gi Sila ne wer kaito lemo ma dhod jalo timera dhod jalo yaore koro wanyalo puonjo nyithindwa samoro ginyalo mako giwichni to kokadho kuom wer to nyalo miyo gitako mondo gimi ome jandiko wacho ni ok wabi pando gi na nyithindwa tiende ni ng'ama nenani gimoko nitie ma samoro puonjo tek
to losgi e yor wer ka losgi e yor gi memory verse ma ji mako gi wigi to konyo gi tieni gima ngane wacho kuo fupi ania gik mosebedo kopuonjore kaka jo-Kristo chon kik we wilgo emomiyo wacho ni gigo puonj nyithindu nyaka nyikwau generation to generation ka wamako wechegi matek to biro ng'eyo kata mane lemo nigi teko chakre ndalo kwero mar Ibrahim nyaka kuma wantieni kata Ibrahim gino siko mana gi lemo nyaka kendo ma misango ne gidhi mana kuom kadho lemo koro lemo nigi teko ok ne jonyuol kende nyaka ne nyithindo bende iwacho kanyo ni ber kipuonjo nyathi kapod otin gino biro bedo kodongo godo wiye ok nowil godo emiyo ber kuwuok e piny kanyo wang'e anene to roho kendo adiera ne wach mar lemo ni ang'o miyo roho gi adiera nyaka bed e wachni. Ero kamano japuonj. E roho kendo e adiera. Jandik Kristo nokelo wach malich ma iwuoro kendo ogolo wachno e buk mar Johana 4 wesne 7 nyaka 26. En sigana ma wasesomo Yesu kachiel kod chi Samaria. Kendo wach mantiere e kanyania nitiere kaka chi Samaria ne lemo. Kendo nitiere yo manong'eyo ni lamgo Nyasaye. Mama ni nong'eyo ni Nyasaye en ilame mane god cha ma wacho ni kwere wa ne leme god cha ngiso niya ne gin kudu debu mane timenadi mane gilame Nyasaye. Kendo nitiere okenge moko kata kaka ne gilame Nyasaye ei debu kanyo. Koro korado kod Yesu to Yesu chako kone kako nego bena timenadi ke kilame Nyasaye. Koro gima duong' ma wanong kenia namba 1 kara ka ng'ato dwaro mondo lam Nyasaye nyako bed ng'ano jadiera. Mangiso nyake no wuno be jadiera e ang'ono e ngimane. Omiyo Yesu korado kod to konia Nyasaye en roho mano mokwongo kendo joma lame onego gilame e chuny kendo gi ang'ono kendo gi adiera. Omiyo gik mineno ka iketo e pachigi opogore ahinya kod dwaro mar Nyasaye. Jandik Kristo chako wacho wach moro niya ni miyo ni kara noko ng'eyo ni jal mane owuogo en ang'ono en Yesu. Omiyo Yesu koro niya an to an ye Yesu. Jandik Kristo chako wacho wach moro niya e kinde nogono lemo nyaka bed e adiera nyaka wabed gi paro mowinjore kuom ng'eyo Nyasaye. Ngiso niya mama ne e kinde no nokong'eyo Nyasaye. Yesu bende nokong'eyo. Ngiso niya nyalo chopo kang' ma waweyo ni walamo Nyasaye karo kwa lam Nyasaye mana mokwongo. Nyalo chopo kang' ma waweyo ni wawuotho kod Yesu to kwa wuotho kod Yesu. Mano miyo chuno Yesu mondo ng'ise niya an ye jawar mar piny ngima to ane ma wuoro no ora mondo akelo warruok mochwere nyaka chieng'. Wach mamora mogik mondo awen jalo chas e thuolo no mama no wuok mondo odhi olando warruok mochwere nyaka chieng' ni ogendni duto ni chuo mane osebedo koterogo. Erokamano. Charles roho kendo adiera mama no saa 6 oyude soko ma Jakobo miya pia modhi ni Jo-Yahudi gi Jo-Samaria ok modhre pi karo kia ni ng'ama wuoyo kode ni e jawar mobiro eto puoyo kod to Yesu kone ndalo biro kata mana sani ma joma lamo Nyasaye biro lame gadiera to gi roho. Ing'eyo jatich Nyasaye afwenya ni kare roho ni ema churno e wach lemo. Nitie lemo moko monyalo lemo mo awach weche wa wawuon to roho ema churno. Kokadho kuom roho no kosechurno to Nyasaye loko weche ma ochurno gogo bedo duoko moyudo. No wanda samoro nyalo bedo ka walemo to lembo ok duoki. Samoro lemo mana lembo kendwa wegi to roho ni tero lembwa ma Nyasaye onego kaw gi lemo moko nego bed ni chope polo. Wach mogik mochaka yudo kania ka jopuonjre Yesu chako duogo to giwuoro mana gima Yesu wacho gi mama ni to mama ni ka injilo seromo odok piny moringo sikar odhi luongo ji biuru ne ng'at manyisa mosenyisa gik ma asetimo. Tiende ni osebedo kolemo to kado kolem gadiera to koro romo gi wuon lemo ma japuonj ma jopuonj. Ket roho mondo ki lemo mondo roho kel ni wachno mayore makare. Inyalo lemo to samoro lemo mari kaka iyo nyap mar dhano to kodhi malo kucho roho dhi kete maber ma bende mi duoko yono makare nya bang' thuolo machok kendo waduogo nikech watieko tielo mano mokwongo thuon wach en lemo mayudore e puonj. Waduogo ng'e anena ni to bidhruok maler to kod lamo nyiseche ei puonjruok ang'o ma bende wadhi puonjre kuom kete mana kare. Amina. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV kidienye mano mar lesson chendo mar wuodh geno sabato ni okinyi masani wang'iyo puonjruok mathoth ahinya wang'iyo anena ni to lemo mane mayudore e puonj. Wan kae gi jayalo Dickson Odiwuor gi jayalo Charles Odinde fono ni puonjruok mano mar jumane. Machiegni kendo jayalo ne waweyo kuma ne wadhi donjo ni to wasewacho wach mar roho kendo e adiera wayudo ni kare roho maler ne bende warwako kinde duto. Wang'iyo ni to bidhruok maler ere ka bidhruok bende koro wanyalo soyo wach makama. Erokamano ahinya. Jalo Charles owecho weche malich ahinya miwuoro e tich adek e roho kendo e adiera.
atieko kod wach machalo kage magogo msumale iye kanyo. Ere kaka wanyalo ng'eyo ni walamo Nyasaye mokwang ji e mach. Ngiso niya ni kara wanyalo lamo Nyasaye kwa awe ne Nyasaye ma wang'o ji e mach kende. Okaro ken kamano. Jandik lesson kelo wach moro mamit e iye kanyo niya ni kara Nyasaye mwalamo e Nyasaye mang'uon kendo mohero wa golala kendo Nyasaye ma jadiera kendo Nyasaye marito singruok mare mochwere nyaka chieng'. Tich ang'wen Jandik lesson wacho ni bidhruok maler. E bidhruok maler kae Jandik lesson ogolo wach ni e buk mar weche mag ndalo mokwongo 16 wes ne 1 nyaka 36. Kae somo wes no te chakre wes 1 nyaka 36 to nitiere weche malich ahinya midhi nwang'o iye kanyo. Achiel kuom gidhi nwang'o niya ni kara i lemo mondo mi lemo bed ni luonge ni lemo en namba 1 nyaka jodolo bede iye. Lemo mondo mi bed ni lemo nyaka inwa ka jower nitiere iye. Lemo mondo mi luonge ni lemo nyaka jo Kristo bede ang'ono bede iye. Ngiso ni kanyakla mar jo Kristo nyaka bede iye kanyo. Lemo mondo mi luonge ni lemo en nitiere chenro moko manyaka lowi. Donge neno ka kawuono piny lemo kawuono jomoko kata nyalo ng'anyo kod kanisa ma Nyasaye. Mbogi los kanisa gi e udi gi kanyo magin dhiang' 2 kata dhiang' 3 to giluongo ni mana ng'ono mano lemo. Penjo maduong' en niya bende i lemo no ineno ka mich nitiere iye mano mokwongo. Bende ineno ka jadolo nyalo bede iye kanyo mano mar 2. Bende ineno ka wende nyalo bede iye kanyo mar 3. Bende ineno ka jo Kristo nyalo bede iye kanyo. Mangiso niya ka iriwo jogo te tibro fwenyo mane maketo gi miluongo nang'ono ni lemo. Kara lemo ken mana lemo kende to nitiere bidhruok kaachiel kod yo ma ilango Nyasaye. Wach mogik nyaka gibed joma ler e chunygi. Mangiso ni ka jo dhano dwaro lemo to nyaka chunygi nyaka chal kod chuny mar ang'ono mar Yesu mano mokwongo. Tiende ni ma ema ne omiyo lemo margi obedo man kod tiende gi berne e nyim Ruoth Nyasaye. Mangiso ni kara mondo mi lemo abed maber e nyim Ruoth Nyasaye nyaka walu chenro mag Jehova Nyasaye. Ngiso ni kara ka wadwaro lemo to nyaka wapenj wuoro wach ni in mwadwa lami to dalani ni kae ka wadwaro mondo wabedi ere yo mwanyalo bedogo to biro ngiswa yo makare makwa bedogo to gini luongo nang'ono ni lemo. Wach mar bidhruok maler weche mag dalo mokwongo 16:29 dhi korumo kanyo ni lamuru Jehova gi bidhruok maler. Bidhruok maler ni nyalo bedo ni oholang'o. Tiende ni chenro nyaka timie lemo. Nyaka jalo no wacho. Chenro nikech msungu wacho ni our God is a God of order. Order nyaka bede chokruok. Ing'eyo nitie chokruoge moko ma ng'ato ka ng'ato wuoyo. Chokruoge moko ma ng'ato ka ng'ato ywak. Chokruoge moko ma ng'ato ka ng'ato wer. Jower nigi kargi. Jodolo nigi kargi, jochok mich nigi kargi, jorwak ji nigi kargi. Amor gi weche moko, system moko nitie kanisa mamor ga ahinya. Tien ng'ato ka ng'ato e kanisa en important. Kato miyi mna rwako ji kende kanisa, in bende in part and parcel mar lemono. Kae tachaka fwenyo ni jandiko moro wacho ni minus music there is no fellowship. Ka en chokruok ma wer ma pako Nyasaye onge oken wer. En mani problem wan go sani ni bende mwawerogo gin koko kuso gin wende ma pako Nyasaye. Aneno ka Musa Lord Garun ka gia malo to wacho ni kochopo jo Israel to noweka ji pako Nyasaye to koduogo to Harun koni awinjo koko moro kae to Musa penji to gino koko koso ni wetiene ni joko seketho lemo manentie mokwongo cha magi chako gilok keto lemo mar nyaroya. Karo nyalo bedo ni pako Nyasaye no lemo to kwa lem datego lembwa nyaka bede gi bidhruok maler. Lembwa nyaka bede gi bidhruok maber. Mane wach ma bende koro duong' ahinya ye kanyo bidhruok en gima nyaka wasoye kanyo mondo mi tim ang'owa mondo mi odhi e yono makare. Lamo nyiseche ei puonjruok. Lamo nyiseche ei puonjruok. Wang'eyo ka en jo Israel nohero timno ahinya. Erokamano ahinya. Lamo nyiseche ei puonjruok. Ok yot mar mondo ifwenye ni lamo nyiseche mana ka wacho mokwongo. Kendo Satan riek ahinya mane omiyo mondo mi nene kod wang'i nyalo bedo matek. Kendo konyal biro mondo nene mano Satan e yo machiek. Ng'ato kanyalo neno ni mano Satan to konyal lame. Mano omiyo biro in form ma spirit mak mana mondo tim nade mondo lame. Koro jandik lesson kelo wach moro niya lamo nyiseche ei puonjruok. Nyiso niya ng'ato nyalo bedo ni puonjore to kata mane e mbalariany ma ineno ko puonjore no kata e skul mineno ko betie no kata ka mineno ko betie kare matich kamano to nitiere gimo lamo. Ang'o ma kitemo kelo mana ka japuonjo Charles wacho niya ni ng'ato nyalo lamo fedha. Nyiso niya ka e thuolo ma ikawo gima
itimo obedo mokwongo to gino bedo nyasachi. E thuolo mikao gimoro obedo mokwongo kata obedo mbeleni to gino bedo nyasachi. Mano miyo Jayalo wacho niya ni an Nyasaye matimo nadi ma janyiego. Koro ketone Nyasaye ma janyiego nyiso niya ok onego bed nitiere gimoro mabedo mbelene to en monego bed nobedo mbele. Jandik lesson wacho wach moro kaluwore kod buk ma Mariko 7 wesne 1 nyaka 13 ni jo-Farisai kaachiel kod jo-Sadukai gi jopuonj chik noketo nyaka lamu lemo kaluwore kod kaka kweregi ne timo nadi ne lemo. Nyiso niya ni gisekao gik moko giketo e lemo kae kaka onego bed ni timo nadi kaka onego bed ni lemo. Waneno kamano ok lemo mokadier. Jandik lesson chako wacho wach moro. Ng'ato nyalo bedo no somo malich kabisa kendo rieko ne nyalo keto okang' moro mar puonjo ji. Jandik lesson wacho no king'iye kod oko to nyalo nene gima ber kabisa to kata kamano kaluwore kod wako puonjo seche moko gwenyre kod dwaro mar Jehova Nyasaye. Asomo weche mogik mondo awe ne japuonj machielo. Chandruok en nyadi mang'eny paro makamagi ogwenyre gi ndiko maler. Mano mokwongo. Mar ariyo kata kamano e achiel kende ma inyal timgo ma en nywandruok kanyakla achiel gi yie marwa. Nyiso niya ni ng'ato obedo ng'ato molony te thuolo molony e puonj moko to kelo puonjgo mayom e dini kata e chokruok ma Nyasaye. Koro e yo machiek ng'ato nyalo bedo e iye kanyo koweyo no lamo Nyasaye to karo lamo gima ng'ani no oketo kanyo to ok ong'eyo. Erokamano. Lamo nyiseche e puonjruok jadolo. Jo-Farisayo muma wacho ni ne gineno ka jopuonjre Yesu chiemo moklo. Amina. Kendo thagogi kabisa. Nikech ing'en chik jo-Farisayo en ok log lwedo ka kende, ilogo lwedo nyaka malo. Koro ka ging'eyo to gocho ni jogo kologo lwedo to Yesu duogo konogi niya ing'eyo problem un ga achiel. Un ulamo Nyasaye. Isaya nowacho ulamo Nyasaye mana gi dhou to chunyu bor kode. Kata gwata uluoko mana ng'eye to yote iyo lil. Kata bur kuma intie no ing'eyo bur los maber ahinya gi oko mondike weche madongo to iye choke mantie. Tiende niya wanyalo bedo ni walemo to wakia system walemogo. Ratego anado wacho machiek niya karo nego bedni kik walam nyiseche walam Yesu Kristo to mola walam Nyasaye owuon. Ing'eni the word nyiseche kata ndiko indike gi en mapin to Nyasaye en achiel. Gima nodhira kwa guchien kocha niya samoro wanyalo wacho ni walemo to kare ok walem. Bende samoro inyalo paro ni timo maber kokto kare gimondo bedni watigo en niya Roho mondo telnwa kae to fuonwa weche madieri to moloyo wapidhre ka walemo. Kendo achaka fwenyo wach mogik sama walemo nyaka kaw thuolo gosiepwano mana kaka dowuoyo kod Jesse kaachiel gi goduor akaw thuolo mondo akwayi gimoro abiro gi ng'uono kendo gi muolo chutho mondo iwinj gima ng'ane dwaro to gi gima kisungu wacho ni seriousness commitment be gima idwaro ne en adieri kose wacha walem ka wabidhre. Jawer moro ilo ni Beni Likindo wero ni walemuro gadiero wach ni Jakristo chalo mana le. Odiochieng' oting'o mumodhe kanisa kochopo gotieno en oko ka juoke kendo wacho ni jalemo lemo gadiere. Tieknwa adwaro summary bare wacho machuok ahinya kaluwore kod buk mar Fweny 18 wesne 1-4 wacho niya bang' wechego naneno malaika machielo kaloro ae polo ne en gi teko maduong' kendo ler mar menyo piny. Nokok matek niya yaye Babylon dala maduong' osepodho osedok kar dak mar jochiende. Verse 4 eka nachaka winjo duol machielo moa e polo kawacho niya un joga auru kuom dalano mondo kik uriwru gi richone. Ng'iso niya auru kanyo nikech ang'o kanyo osekao kore madhi e jehanamu to biuru ka Nyasaye ka kamilame Nyasaye manochwe piny kaachiel kod polo Nyasaye achiel kende nying Ruoth Yesu. Amen. Summarize. Adwa timo machiek kata lam kodi en niya tang' ahinya gimilamo tang' kakilemo tang' kumileme tang' gi chieng' mileme nikech weche ang'wen gi ka ok iriwo maber to wabiro wuonde nwa lemo to ok walemo nikech adieri odiochieng' malemo nitie ng'at monego lam nitie kako onego lame bende nitie yo monego lamego bedo timang' bende nitie wadwa lemo. Nyasachwa man malo wagoni erokamano nikech ber wafwenyo ya Yesu ni samoro osebedo ka walemo to kare ok walami gi bidhruok. Lord piny gi teko polo mondo wabidhre ka iluongo ni nyithindi kendo ka walamo yi tiwinjwa ya Yesu. Walemo gi nyathini moro ma piny otamo romne moro walemo go ma piny omako ya jawar kendo onge geno koneni nitie geno. Walemo gi ng'ato ma onge fedha gi dhahabu timne ng'uono. Walemo gi ot moro ma onge kwe Jehova Shalom kele kwe. Bende moro walemo go ma tuo ya Jehova Rafa ikelo chang
kamano in Ebeneza wang'eyo ni nyaka ka in miseritowa miwacha ko mondo lami gadiera to ka kende walem nyaka polo kuma borome kodi e nying Yesu wakwayo. Amina. Amen. Mano jayalo Charles Odinde gi jayalo Dickson Oduoro. Joma mokadho ne ginyisa ni gidhi e jumblemo. Nyiso ni kata kawuono bang' kae to gichomo mana tieko jumblemo pogore. Jayalo ni kora ni konyoro. An konyoro nyaka neno chendo ni. Jo konyoro nenowa kendo e gimusi ahinya. Ang'ene wa ka wadhi kodi chokruok konyoro. Katago wabiro konyoro kanye watieko e bwo Pastor Steve Olal. An ka jaduong' Londiek, Mr. and Mrs. Kendo jo kwaya gi kanisa omosi. Wasebedo gi chokruok maber e juma ngima. Nyasaye osebedo jakorwa. Wachokre uru tinene mondo alam Nyasaye gadieri kech watieko. Erokamano baby ni mana nyakach kanyo. Wan nyakach Ragen District, kanisa Tumaini SDA Church e Ragen kanyo. Under Pastor Steve Olal. Nyasaye gwedh na winy growth Yesu. Erokamano ahinya neno Malolo TV giko mar puonjruok marwa bende koro wang'eyo ahinya joma manyien wadang' ng'eyo puonjruok kod warruok ma bende wadang' ng'eyo koro kik igole kanyo nikech joma manyien pod wadhi ng'eyo puonjruok. Kik weni chenro ni rumo nikech aduogo kanyo gi wende ma mit ahinya. Christ Messengers wero mar Migori wacho ni waneno ka Ruoth Nyasaye othinyore e polo. Wan gi migosi bende SDAYS bende miwa wer kanyo kaduogo to koro mi thum nyaka ng'wa chop giko mare kete mana kanyo.